decision. Migao mar thieth e okang' mokwongo ochwalo jopuonjre mag thieth e ute thieth ma pacho ka maonge ng'anyo mobage. Mabiro e kinde ma jatend migao mar thieth Aden Duale ooro siem ne mbalariany duto mondo lok kalendagi ka bende tim lokruogegi ne kit somo magichiwo ahinya to mago mag thieth. Kaka Judith Omondi lero, Duale osingo manyo yo mar loso tije mag jochiw thieth higa ka higa. E higa ma okwongo kuom higni mahaw 5 koro, migao mar thieth ochwalo jochiw thieth madhiye tiegruok kata interns maonge gwandruok moro amora e kindgi kod riwruoge jochiw thieth. E log tich mar migao mar thieth, jatend migao mar thieth Aden Duale ochwalo maromo jochiw thieth 6,360 kama oriwo lakteche, nurses kod clinical officers. Thuoloni Duale otiyogo e oro siem ne mbalariany madeko kod chuo kondo jopuonjre ma osetieko somo ka okoni nyaka koro gine ni jopuonjre oyudo kondo kapok oromo dwe mar 6 higa ka higa. Universities that have not graduated their students, they are not qualified for posting. That should be very clear. So Kenyatta University, if they have graduated, we can discuss SG. But if they have not graduated, they will not be posted. Universities that are training something called, it's called what? Community oral health is not and shall not be a dentist. Yeah, you know this country, we now it is Afi House. Riwruoge mag lakteche mabende oyuro e nyasini obedo gi thuolo mar chwalo ng'ur maggi ka giywak ni counties rocho ratich jochiw thieth kendo nyaka koro many yo mar ketogi e lai. Issues of discipline, issues that have been reported, but also these officers are mistreated whenever they go to those facilities. We want to ensure that there is a clear procedure when someone has been found guilty. You don't just find them guilty and send them away from the hospital. We have 6,000 healthcare workers being sent to counties to actually offer services, and the intern coordinators from counties are not here to ensure that these people actually are there. The same way, when we have collective bargaining agreements signed, the ministry will do its part, the way they've done for us as doctors. But then the implementation fails in the counties. That's why now, as we speak, we have 6 strikes in the counties, and we may have more in the coming days. Hikomendani bende migaono ogo kange medo kwan mar jochiw thieth e sektani kopogore kod ndiko jochiw thieth mag UHC e yo maongirore ma owinjo tim chak dwe mar 7 higani ichandik nurses kod nyamreru 5,000 giko higani. I have resolved the issue of the UHC staff, and I want to make it very categorical that the budget of 8.9 billion is in the budget to transit them from contract to permanent and pensionable terms. The President of the Republic of Kenya has made a pronouncement to that effect. That we appreciate his intention and to put money in the budget to hire 5,000 nurses and midwife. Singo bende oketi mar dhiro ndiko mar lakteche 2,000 e kinde ma ioro siem ne jochiw thieth mag interns machano dhi ataro kod chike mag tich. Judith Omondi